Jatend migao mar thieth Debra Barasa owachoni ndikruok ma Jo-Kenya okumba manyien mar thieth mar SHA pod dhi mbele kata kobedo ni ng'ikruok ma ka gi kacha omako chenrono. Kane oloso e nyasi mar ringo odiechieng' tuo mar kansa mar thuno mane otimore Bumula e kaunti ma Bungoma, Barasa noketo maino e ber mar ndikruok e okumba manyien mar thieth mar SHA kowacho ni obiro konyo e kawo ting' mar thieth kod chenro mamoko mag osiptal, ahinya to ne jogo ma ok nyal kawo ting' ma kamago giwegi. Omedo ni nyamrerwa obed e lai ma mbele mar neno ni oganda Jo-Kenya ndikore e okumbano manyien mar thieth. Kata kamano, jotuo mar kansa mar thuno nonyiso ni to kaluwore ni ok giyie kod okumbano manyien mar thieth kendo onge ber ma giseyudo. Babu, mnajua kawaida iko very expensive. Like mimi nikisema upande wangu nilikuwa natumia dawa ambao ni chemotherapy ya 136,000 after 21 days. So unapata saa hizi wale wenye wanaenda kwa treatment imekuwa ni ngumu sana kwa sababu ya hii rollout ya SHA na from NHIF. Let us give it time and we will see the fruits and appreciate the great thing that Social Health Authority and Universal Health coverage will do. That is affordable, accessible, quality care for all Kenyans. Whether you are rich, ama ujiwezi, for the poor, the vulnerable, the needy, the disabled, the widows. Kama nchi mwaka uliopita 23-24 financial year, tulitumia karibu milioni 900, 900 million, kutibu wale wamama wote ambao walikuwa na saratani ya titi. Lakini ukiangalia katika mfumo ya bima ya NHIF, ilikuwa inashughulikia Wakenya wangapi? 20%. Na kwa hivyo ndio tunasema tufanye kazi pamoja na CHPs wetu ili tuhakikisha kwamba tumeenda kwa kipimo ya mapema.